Ka odhi weche mag ohala, oyangore ni rem mar jopur e pidho kido mar rabuon ma jonyiewo ohero nachiel kuom ohinga mar rocho dongruok mar kambi rabuon mane ochaki Migori. Thoth jopur sani pod pidho kothe rabuon ma nyachon ma jonyiewo mathoth ok ohero. Kaka jafwambo marwa Juma miyowa ler ewi wachno. Malo jopur 6,500 e kaunti ma Migori mangima oketo geno margi e purno mar rabuon. Ka lipot mawuok kuom migawo mar pur e kaunti ma Migori yango ni puothe malach giloyo eka 11,312 ipure rabuon e kaunti ma Migori mangima. Higa maloyo achiel mokalo piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenre rowego mag pinjego mag rochere kata European Union ne otieko gedo mar kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya e sub kaunti ma Kuria West e nengo mar $107,000. Kambi ma bende yande okelo geno mathoth ne jopur ma yande chandore e yudo chiro. Kata kamano, e kinde nonro marwa ne wayango ni thoth jopur mag rabuon pok oyudo konyruok mawuok e kambini mar rabuon. Kiwanda kiko karibu sana na sisi, lakini hicho kiwanda mpaka sasa hivi kuna wengine tulijiandikisha, lakini bado hakijatufaidi. Sijai sema kwamba eti nimeipeleka vyangu kule ndani. Hakuna siku. Sani onge giminyalo us e chiro, especially supermarkets mekwa ka waonge KEBS certificate. Process no ne wasechako to sani wadhi ka watieke ma in the next few days or few weeks wadhi yudo certificate no. Ka waseyudo certificate no to koro biro miyo wateko ma koro wanyalo tero go products wa ma e factory ni e supermarket. Thoth gi pod uso rabuon ne joblek mawuok e counties kaka mago ma Nairobi. Mae biro nikech kodhi ma gisebedo ka gipidho en mano manyachon kendo ok yud chiro e kambini mar rabuon. Nairobi na Nakuru na Mombasa ndio inapelekwa sio viwandani, inapelekwa kwa tumbo za watu kwa ajili ya lishe. Viazi ilikuwa imepanda bei, lakini sasa imeshuka. Hatuna pa kuuza, tunauza tu kwa pesa rejareja. Tukilima hivyo tunasubiri tu tuuze kwa bei yenye broker atakuja nayo kulingana na venye mtasikizana. Hakuna bei rasmi. Jopur gi mag rabuon wacho gisebedo kod pek e yudo kothego mag rabuon ma kambini mar rabuon koro dwaro. Mbegu ambayo tunapanda ni mbegu ya kawaida. Tulisikia kwamba kuna mbegu yenye inapatikana kwa kiwanda, ila hiyo mbegu ndio hatujapata mpaka sasa. Variety mar sweet potatoes ma jopur pidho sani en variety miluongo ni yellow fleshed sweet potato. Variety ni ok ober ahinya for processing plant wa ma Geto Ng'anya. Koro gima watimo, wadwa introduce a variety miluongo ni orange fleshed ma ber for production. Koro to achieve this, gima watimo ni wadhi timo gimiluongo ni seed bulking ma wasechako through one of our donor funded projects. Kata kamano geno koro duogo bang' riwruogno ma ong'ere kaka Cereal Growers Association ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori chako chenro mar konyo jopur e pidho kothego mag rabuon ma owinjore. Manase Mugeni en achiel kuom jopur ma omi thuolo mar loso kothe mag rabuon kido ariyo mantie kod chiro maber kendo biro uso ne jopur mamoko. Ndio imekuja sasa, ndio tunaanza na kuelekea mwezi wa 4 huu, mwishoni mwezi wa 4 na mwezi wa 5 tutakuwa tunapanda mashambani. So ni mbegu inachukua miezi 3, haiendi miezi 6. Kwa hivyo ikipandwa mwezi wa 5, mwezi wa 8 tayari itakuwa imeanza kupelekwa kwa kiwanda. Newa yango ni kambi mar rabuon ma Geto Ng'anya ok osebedo ka koro rego kaka ne igeno. Kambini nyalo rego rabuon maromo tons 4 odiochieng' kodiochieng'. Juma, Ramogi TV, Migori.